To kaunti ma Migori en dhok maromo 3 minyiedho kaachiel kod gwen maloyo 50 oyangi ni koro onegi e gwengego mayudore Uriri sub-county, Migori County, kapok noyudi jogo ma bende pod notimo tim kamano chopo gie sani. En wach ma bende koro nobwoko jodak e gweng' miluongo kanyo ni Siala kar sa 4 otieno, ma bende iwacho ni nokwongo winje tielo mane wuotho kapok joma kamago bende koro noringo bang' wuon dala Elizabeth Kibigo yawo dhot kendo koro winjo jogo kane ringo. Kane giloso kod ute mag fwambo, wuod miyo nogono George Kibigo to wacho ni koro chal ni en ageta nikech kata pikipiki mare ma bende koro nokano kanyo nowang' modong' merene, kendo koro tie gari mathoth ahinya noyudi kanyo bende koro kane gitimo godo wingo ma kamano. Libamba margi Patrick Obiero to nokwayo kwe kindeni mar yiero kawacho ni mago gin weche ma samoro nyalo keto kethruok mar arita e kindeni ma ji ochomo weche mago mag siasa. Gikwayo bila mondo koro timane nonro e yango ni tang'o madine kel wach ma kamano. Ngimana nyaka ne nyuola. Ne wachiemo yot ka, to nyathi achiel owinjo ka ng'ato wuotho oko, to nyathi wacho ni mama, ng'ato ni oko. Takao ni samoro mano guok. Koro gima na achich go, ng'ano yuko apiko ginene pipa. Ochako dhi kocha, oyuko pipa moro. Kasa winjo ni ma to muomo. Ka wuok oko, ma menyo taya, aneno ng'ata achiel koringo kochomo koni to ot osemako mach maonge kata kaka ne kony. Kamane kaka nanene nyoro. Ne en kar saa 2:30. Ayudo lal maduong' kech asewito dhok 3, awito apiko, awito mwandu mang'eny manyocha dwa loso go oda moro ni bathe ka. Yani gin gik mang'eny mosekethore. Dhok 3 go te ne yach ne nyuol dwe mar 3. Ne ginyuol e dwe ni karumo. Gin dhok manyocha chuo mana gi ginene gi yani namiyo gi kodhi. Kila dhiang' amiyo kodhi gi siling 4,500, 4,500. Gwen be nan go iye kanyo, onge gweno mopon kata achiel. Gin dhok gredi. To mabe watiyo gi mbegu mar jafam chakwa miyo gi mbegu. Koro kotimo kama wito mwandu mang'eny kabisa. Mar 2 wachako wito kendo apiko mane bet konya dala ka. Gweno moro amora kata kubiro ka gweno moro amora onge, gwen no wang' te, onge gima ne wakonyo. Kama kendo gikuno jako wito kendo tires mag gari, nitie tires kanyo madhi modho 10 manyien mapok otiyo, mane wageno ni wabiro tiyo go mbele ni kae owang' te. Koro an gima nyalo kwayo tu ka serikal nyalo konyowa nikech wan gi loan moro ne walo mar jo Kenya Women. Ne wachule mos mana ga pikni katiyo. Koro sani kaka pikni wango, kaka dang' wakonyre onge. Gweng' osebedo marach nikech kaluwore gi gima waneno, wawito gwen mang'eny e ot ka, wawito dhok be ma igi opong'. Okunyne gi kaburi sani dwa yikigi. Koro wan wakwaro kwe to garita maber ema wadwaro karwa ka. Mondo sirikal okonywa, otim nonro kuom ng'ama ne nyalo timo gini, nikech dhiang' pok ochwanyo ng'ato. Dhiang' be okuo. Koro makosa mane dhiang' nego momiyo dhiang' otho, wadwa ni sirikal otim nonro mondo mi wayud ratichwa kaka wan jodala.